This is okay benya kwa lada ni nyombo so ka chielgi. Oh arana unazimbo we medwa. Uya lego. Mapanga lele wonya kapi police visama kucham hongo. In short form ulich karao. Ulich karao. Yes. Major corporal. Ulich karao. Kai basi ngi pa na ngini ina na pima sana unya lego. Ewa jogani ya ndiko mama tha ngwen wacho niki kijitambulisha kaje pin pukutambulisha iwinya. We bede mosini mitambulisha kwa bene ochuna munda losi matini winya wudu. Adoko ne serikal maruhuru kamano angeni mara hela be kadonjo to nyaka bena chaka gonelo kamano ke dino ka korane game iwinja dino kini game nikech han maloso kodi ni endi nyoge mia rank maduong sani an malo boy net an malo ben no kasana ko gudu sana ko gudu ba akaro ko gudu nyeko na awera kabisa an ko chung mata wala in fact an assistant matiangi an malu matiangi mo ane moda ingine no ko stakela no mangi site itamo kela game moro mondo ka gudu diga ka ugini tan mane post man matiangi donc ngini do ama ko mane kamera kitame na cha kudu pinyi mangi an kaka pangale lunya kapio no ka shinga nzaro ko gudu lakini gisani halu sukudu mata ko kudu no kanya nam mbele kanya security madunga amadi chungne maka polo ngate mbate mulu ngani tu tauro na yewuta diugo nengato ngulu diugo olero ya kapeyo aba baba atego wachare wanoga na PINY MASANI piny muol kodwa baba wunya lego baba anino kala di mabora inya kalule ka ngeni ngi jog ja lego to wulu dinga bene ngi jog ja lego kori dega ino ka bikelelo inya angero kala di kuri mabor adano moko na gine gichani to moko wa kodwa chando reketa mathin wuono ngata okidwe tero joneno ijwak idwane papiketo kamoro mowinjore kendo kaka neni wang ni gani endi iloke design mano kaka eni telo wasekao mama ko chandre kiki jaluo alo sukum juluo wadwa kiki die line tinwan ka line bor tigo mi ko ni ma ko chila te igo mi duogo mo ko kura tafadhali go kura kete no ka line bor munade go atimnade go kura o ko nguru dinga nikech jomo ko ni timo ka munya lego ngaro no ka line bor tugo mo ni ma ko chila te bana ko mo chuna ya ni mo nya go kura o ngi atimnade ma ma yo sio ma line te ma ila oyo make sure bende go kura kikawe gisani sari ka kura kuri ka kura yes iwinjo baba yes sir ari shida in gitabu mara matin problem wala nyango ngeni sani piny go kyo nindo chuo dwaro mon dwaro chuo do mane life ka piny timore ma bende ok en gima geni kwa mukila mtu bo kwariambi those things are realities katin mineno wa kodi naka watu kisungu those things are realities yeah and the things are we say mandatory to the people of Guinea of lakini atemo kono magi reality mwuoye yes mon dwaro chuo bedoro mon to koro chuo dhi saidi chuo do dia sasa ngeni chon ba kane weche mako miwinjo na ocham fena joma nyiri wa wan wange ga ni joma chuo na yiwa ni Nyaro ne pra bit moro nguomo te. Oro ne pra bit. Nyaro na lo fonguomo te. Matim no ben wase wuogi joma ne wo ke ndi gi bwato na giawo. Nani gimo miyo be wachamo gi iore matin. Iyo bai mana dira. Ya ka kori ni oro sombili. Sombila no kono ngato Kisumu. No konia. Nena oro mara state kumadake. Lakini magoli Kisumu ti minyeyo. Ngato dagu. Nade yawa. Nade uja lega pe yuruora. Baba piny wach moro nyoko dhi maber. Wacha winji. Nitie okombo moro manyo. Odhi twak matin. Gi miyo moro. Nyopo ka
chunyo lendo bacha ni mondo wuothe mtandao ka wuothe mtandao ka piny tiolo ogwenyre mtandao ko piny tiolo iluongo ni piny masani luongo ni Facebook to koro do kanyo nitie Facebook kanyo nitie gol to kanyo nitie Twitter udanyango to gine peramenda niluongo nang'o gudene wawere go mano modong WhatsApp dongo the next no po nongo madam matin oyudo madam moro matin kosedo madam matin to madam obenyo ndike kaka suche nyo ber ni madam koso timo tembe ina suche nyo wango maber kendo suche nyo ber nango ni madam madam wacho ni yawa ato kori setoya waye chwadi ife mo matin ichopo kama ntie akiruka mantie ayawa onyango woda tis chamo fair ondiek bwana mendo ngomo nyafate ondiek chamo fair manyako ondiek ndaka siling mero ngama ko misiling mero yari manyako ichamo biliga nga biloru sim ondiek ino se chieni ini to bwana cha afadhali mama de chwa berber kebe nyako lele nyombuso panga lele wodi nyaka piyo ai wuna lego iluo no liech wonya kapiyo liech news anchor mapanga lele wonya kapiyo police officer wod peti jogola sani to koti winj wodana akoni wunya lego ineno jo piny masani ani nana bere ngato miya authority moro matin olich ka kintie ni ka gola kata soisa nduk direct nga idwa niga ukibile ndeka takodika sawa makoti wonego bed ni nindo go kamukwe sim kamera no ngani wonega e wang jowi kada niga bege mabe ne evidence ni jogi neno wa ni timnade ni danege ko kitaka jogi no akuru bwana kama ketino winja wonya kapiyo kama ketino baba kai nyalo dhina bana nindo kamoro bwana biduogo ileng wodana ngawa ai ye no bade wele tinga onego bed biro kana ni wonya kapiyo ani kaki ruoke ni igano nego bed ami na MCA ginene hospital ward iwinjo gik moko aina go kata ginene manyata ward hospital ward iwinjo gik moko aina gomonego wacho to ni wacho ni pima gi tho bwana tho pima nga to gi mano diki to kata mani budiki ni kata be ka lerni ni ko sani ko labiro neni ni no wunya lego kuno akoni mayoma kata we yike ginangani yawa mana ga monego beno mana ga monego gibene chaka doga abiro doge wunya lego kana akoni mama ni ga mana ngo kebe chai mache ngene mara ne maracting macho kune mare mate ne maracting ma ko dego ma ke ma acting kela ne ngi ka iwinjo ma ko ne ma gi ma otka ma ko no nyeo gi kambi wa sama ndalo act ko kela ne ngi ka iwinjo kata wete go dogo to ako ne tera ni usoda nyango ateli ni usoda nyango ai unya lego nyango baba ako ne onge mabo bedo mamit bwana yani ingeni bwana onge ilando gi mamori ni joni sanka sako nu tafadhali kada mari reporters penyo mapenjo wod mama mabeni gini dhiera en ga gimilando chama mit nga joma ni tipo ni kose gimilando gima gilando ground mamit kose gima gisomo ka giwacho ema mit ingeni ki mon nyabedo passionate to kontie mo be manya chalo gi moro kaka en kaka team ni ni inena ndo to ko matin maka kineno screen to ko do mani nduti ma yawa ko winyi sana ni wang jalu ko la news iwinjo ko chako ne tiginyinga ni magi to na gimari ko winyi mu yalagi yudu kan sanko bet machiegni ma pangalele wonya kapiyo udichi makawono ni ndi la mono dinga no roke thagi jomoko pa no kanyo wach ne ni mondo pesa ma 1000 obed mare to jomoko be nyako e bunge kanyo endo nyatemo kelo wach moro gini kik bed mare omiyo nyojo kan nyogo lembe ngum nono maka ponyo bokcha dong lembe laki onchiel nyonge omiyo joneno marwa bende wukude no gini winje wa omiyo duk na message bido kana message koro kaka joneno maro kori ne baba kaka wacho no unya lego gima diera kodi wachira winjo aparo ne en nasunga mono matin donge kichine ka ngato kelo magi elaksechegi ineno gi kaka en gi tun mono makele to ko renje depende ya ngane matin wodana uloso pesa momento
ngado kone ne okuja ja neginene ni usango kone ne okuja bani chalo na MCA ichalo na MCA bwana nikich kata kaka yani kaka ngano look mare kaka luya moro be nitie kan okangena luya okangena luya to okangena chwado gi sanitizer ngato ineno ka luya moro wokwe matin kor ingene odwa no tingore mara to dok piny matin ko kata ko opime example gini ko kelo ma jakarwa kani iwinya yudo kani mondo se ko bet kata ko neno onene wang screen yani ngama nigi gimo matin okay maro malonga mane gi pesa bwana wiji ko yang an niko kelo kawuono ni endi ne ngat iwi kunye lang ya bwa yani jogo akeni jogo dhi school mane an moko nitie mag talent ma school za kene chune ga heto nitie ma talent monyuol ga nyola ngato mag school emi chuno emi do ngato samoro wi to kono news wi lo ko ni jawinjo marwa kawuono ni endi ngane ngama ne kese kibrepcha ope nyola wiye wile one ko beno lando ko tafadhali awacho yawa jo news wadwa mama jo media wadwa wan we ukedo gino malaye nya umiyo jo ginego wa ko ka gineno wato gi wan jo pesa iwinya an ka dipo ni koro an ko kedo ni sangu bunya lego ndiko abi na gigunia mati man Daudi woje sedong ne ngamo ngere pin ngemo ne wuto na gigunia Daudi man Daudi ka matai wude nyango mabene ne to ginene ne to 1920 kane wan ko di hik mar ngana mar Zakaria will ja Zakaria jagine Zakaria mualo bwana angumeti ma pangalele wuja kapio kemenya kwa lele nyomboso nini en penywa kawuono mit maratari kemenya kwa lele nyomboso ma pangalele wonya kapio aniti to kada kai apinyo mera obile ngama yenye nyama obile kata na umeru tangi bwana dongano asewene ilwet ruoth obile kata na umeru bunya lego mapimoni ngano chuli nyalo kethre sa shaya ko para ka no kale training kara kunje wanga wacha winji wacha lo chi bwana ngatimi mano bila kun ngano ulo sala kara bene ya ngama budo mera to watimo nango enego obile holiday Daka matino ngano se kunje wanga ne no se kun o se kun openda ngama timu do benda daka chira ngamo sisi banyi ya babolo kori ngama tin lakini ni ngama duo kori dak mana kisae ngama timi ya ngama timi baba ngama timi ko wije ka kori dano nyatere baba kaka jalubangi mara de kori dano baba tangu matimi ngato chwanyi no to kikidore ka bwana no it can't be abana kwa kitu kama hii hapana will mno jadu mo chakonya Kiswahili hapana en koro wacho na Kiswahili makala njeni hapana we ngocha kono nyako tingira ane we ngocha akaleye wano sasa obila ni wangi ni bende gitie Kiswahili majaluo obila majaluo wa Kiswahili majaluo wacho Kiswahili majaluo kata ngatu kwenda huko kwenda huko sindwe Sindwe leta gari hapa wiki moka ina ngine wapi insurance yako ngane omolo kanyunja mwangani koro no molo sanibe koro wacho na Kiswahili makala njeni abana we ngocha kidogo nani we kuchaba jaluo bwana moka we kuchaba we kwenda huko nini poto map we naka poto map jaluo bwana ngati ani mwaje kai jaluo wacha ni poto map choke jalungi ngole mapek gole ma any huge impact mono kanya bottom up olichwo nyaka peyo ba mana by the way we are in now na in iwinjo baba nitie tipe moko mok ber iwinjo kendo dhano osebedo ka ywak seriously nyaka wago enduro and we cannot tolerate we cannot tolerate we wacho twachino kidhuluo bwana tolerate
to mano we cannot tolerate bwana. To mano kimori ya. Unyalego. Iwinjo baba? Aba. Nitie jo mauso chiemo gi. Ineno nitie advantage moro ma weuru ka advantage. Tumbo teka gi. Weuru ka advantage moro ma koro ok dhi kodwa. Inyalo yudo nitie jachiel mandas. Nitie jabuchari. Nitie jauso renge mag gweno gi. Iwinjo? Miyudo ka tegwana chiel ni kayole moro ni kajiado. Moro dandora. Moro ni kajiado. Moro bose kano ngambo ni nacho Tanzania. Koro gwen chochni kamano. Mix up. To be pod wadicha dichako? Wadich kodgi. Wang'ano kodgi wakogo ngima. Wan kodgi. Iwinjo baba? Urmera. Jachiel mandas. Badi ng'eni seche miloso ngano ni moro ichielo mandas. Iwinjo? Uchilo biro kawo mandasi moro kama intieno. Dong en ng'ama dichuo. Mono diela. Odiela ka dhi en ng'ama dichuo. Obiro gi siling moro para dong ibiro boyone mandas adi? 4. 4. Mano chino ng'ama dichuo. To nitie tim moro makoro rach ka baba. Ini jamandas, ini jamandas. Jated mandas. Jated mandas. Mano tich kena maber saidi. Yasomi, mano talent ni. Kikibuko ni sio ndoto yako. Mano ndoto yako. Mano talent ni. Dwalo ngano kiot. Gimi timnwa. Kakimiyo nyongesa. Bwana nyongesa no chakore ga chon. Kaki udumia kastambi. Amilungo ni kaka maintain your sosa. Kaki maintain your sosa. Yes. Maintain it to the all of us. All of us coming inside. Maintain us, all of us. Ni bwana ni nyadendi ko biro. Ni miyo manyadendi ko biro bogine ne. Koti beje wadu. Miyo ke sungu bebe fulona kende. The all of us. Ni nyadendi ko biro kata ni no nyuma ndas ko biro nyakibol ni achiel mo. Apiny mabango no miyawa. Medanga meda chiel moro. Ni ingeni kasa mesa bose budho kodo ngano nyono kanyo biro. Ingeno se budho kodi gini mang'eny medari moko. Ineno kaka miuso mandas ni bwana line lich. Kaja mandas nyajal. Kaja mandas be nyalo pange line yawa. Ochilo no kaka chien ni tip mare mokawno. Kwenda. Odhi. Winyo onyoko kanyaga gia. Lakini ngama nyako joma chuo mauso mandas tafadhali we utimni. Ndiko ngama nyako mawange yom. To boginene. To tama chuo omana chiel moro je. Karibu dhi asara. Bana en sa pagari to dalu pon kamandas kama. Ni okwa mor. Yawa. Okwa mor. Sasa nyama mon. Omako joma mon e polot. Omako mafuando deyo. Okwa mor. Tabia ni no wang'eyo. To kata mana jo bucha. Tafadhali akonu mato ka waje mayom. Ubende joma usu no gwen. Usu no gwen full. Usu no yudo ka gik mag dichuo mag joma chuo. Onge. Sundu onge gwen mag ginene. Wich mamano ko ngama dichuo chama wiye tiyo. Gino onge. Litielo mano longo kacha mano chamo kacha. Gino bende onge. Omene guku gigo te gweno. Jo uso. Kebena kwa leda nyongo sa. Choke. Pangalele wunya kapiyo. Twanya rima. Tako ni ya kawang. Anja kata konyo koti bwana gani. Ai dimos. Baba. Unyalego. A gentleman is always a gentleman. Always apa antero this person? Ngene no ne wawuoyo gi nyionage last year. And nyaka sani pok wacha ni pok mbeko tukendo wach pok odhi kaka ne wadwaro. Mano serious. Nkechi pinyi chiew to joge bene neno kama badiliko nitie e piny masani. Iwinjo mnyalego. Awinji ba. Mongi stress amolo sokuri ni endi. Wan wasebadilika. Kwa mafans musikilizaji wetu. Pinduka. Badilika. Pinduka dungene. Bwana nitie pinduka kubadilika. Kono pinduka wacho kanye to badilika wacho kanye. Ngado ko konya unyalego. Tim ni endi loke. Ingeni sala mwangu ngamo konya bedi gikwe. Nyoy kwalo gwendo joka pesida maloka. Nyarakane bolal be onge sani ini mo siskodi. Tiko ni ko lokri. Giro nyangi Kiswahili. Sasa pinduka. Donge mako ni pinduka. Mano gi badilisha gi chalo gi mako ni yande. Okebe kamna kuoni ket na kachi lokra sofrecha mondo welo mobiro mo akadem mo sori karungu mondo timnade. Ono ka kuona sitimade. Ose loke sinia. Kono mano miluongo ni badilisha. Okay. Mano pinduka. Pinduka en tim ni marach. Ange kama Kiswahili. Igefa ni ngea wane ma Kiswahili mamalo wang'eyo kaka police officers madongo. Sama ko iketa kata press conference. To ma Kiswahili madana awacho timnade. Awache press conference. Kori winjo baba.
Nyonagi wase ka bongo ko mara. Bere ka ngaba CEO bwana. I'm just a gentleman. A gentleman, yes. Ibinjo, nyonagi wase bongo go saidi. Wood mama. Ibinjo. Kendo last time no wacho ngini yawa. So nga gidwok piny ma. Gidi usane piny di bedo marwa. Piny di bedo marwa. Koro wach. Ma wakuda. Ma wakuda kodo no wacho matek. Ibinjo. Njeri moro nyalo winjo. Ibo jeni to ube onge kaka njeri timoga. Gisi wani walodre. So. Walodre. No wacho gik makopiyo. Ibinjo. Nyonagi. Marko wada kudo kodgi. Ibinjo baba. Aba. Sani nitie ka Nyasaye kar dwe mar 8 ka. Timono. Ibinjo. Nyasaye dhi miwa gimoro. Mabeno kwa wacho na enango. Seche ma wan Lilo kiluoro bwana president. Akonya. Ma dok mi winji wacho kaka. Api nyale. Bed mos. Akama asiko lipile bilanga masirikali kani koda karka. Ya bed mos yawa. Magi men in black. Ibinjo baba. Yes. Seche ma wan madhi yudo siling 6,000. 6,000. To wabedo nyidende wage. Nitie kama wadwa ni gibede gitimene nadi gibedi. Koro sani nitie gimoro manyo jotelo sesain. Ibinjo. Masani nitie 2,000 mens mawuok UK. Yes. Ibinjo. Most sponsor mana gini. Gibiro ka donjo ka annually. Annually. By the way, dira okay gibiro ka donjo ka annually. Yani every day ibinjo. Mondo mi dwaro mago system man kumodo tinga. Idwaro ni onagi dhi oko to jarachar biro ka. Mano kebe mapimonu. Ibinjo. Koro wadwa ni nyonagi gi odembore. Gibero horo. Idembori den kibedo kamoro, ibedo ngama ngiyo kama iwacha it was. English gi idwani kata kachandi kata kidayo kisomo kana wale gaja ngangana makata pong Nyasaye go mos gaja ibinjo baba okdinge kama kinyo wange kisomo kodeyo ngato to madara gwich teko ma kisumo cha temewa dimi unko so gini ibinjo baba gima biro ni gima wacha ni gini ni Yesu mang'eny mabiro donge wasuko ke Yesu ini aya pana makane ginaktas nit Nyasaye ngamunge ka sene chalungi ngamunge sene chale na Nyasaye kene mo kana cha adi ngena ka ne gini ne jara chan mon mabira ka mano wad gi Yesu o mera ma ko joma ne bene chala kodwa ka ben ne gicha dicha ka ba dichi ni ne gi mana mokgi ne gitemu kelo kori binjo wakwa kwaya don 1 minute wakwa kwaya ni kochopo kanyo tu dembore dong baba bas madara dembruok no munya lego dembruok no aka pangalele wunya kapeyo okinyalo demburi kionge nyiero kamintie okinyalo demburi ko rallies madongo biro ka wanto wan kanyo joma no talent mami nyiero ibinyo munya lego piny saka wan onge tabu wahero ganda duto te to ma watemo wacho samoji ko mako walando kurse nikech ka joka madoro MCS MPs kajo geloko no president to wan beno wacho ni ande chieng maji bago parties madongo mag weddings ceremonies madongo iwacho gik mang'eny namba nitie TV kanyo namba ringo piny kanyo kain gi sere call that number gini da kedo gwang makwar na dunya lego wacho ni yande ceremonies mora medwa timo obed mor obed sin to kata mana kama lel nitie bende wabiro kwe chunyu gomna namba no ibu ngabu bro kwe chunyi ana bro wer kan nyaka chakre okebe bro yalo muma iwinjo to arus to wana biu nyiero iwinja to ba to wana biu mongiso hakitemnana kakuma dho divai iwinja mano kende tijwa bonyesa hiyo namba pin kanyo 26 no mo namba receptionist bako kikose koko makosimo to nyakinwanga minwangu nyalego kor mana kaka pin chal to mana kaka pin ndi iwinjo nyalego yes okebenya kwalera nyombuso ma pagalele wunya kapiyo piny ni hen piny makawuono and this is the thing and this is the all